Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga omedo kwedo paro mar chik mageto medo juogo osuru ma pacho ka. Odinga okoni Azimio oikore mar nywando jopiny e kwedo paro mar chikno ma owacho ni geto keto sigo mapek ne jokenya. Walter Nyambaga miyowa ler. Ka oloso kod ute fwambo e apisi mare ma Jaramogi Oginga Odinga Foundation e boma Nairobi, jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga owuok apiaya mar medo kwero paro mar chik mageto medo juogo osuru pacho ka. Odinga okoni Kenya Kwanza e kumo jopiny kod paro mar chik. We said the bill prepared by the Kenya Kwanza regime is a punishment that Kenyans cannot and should not entertain. Odinga ochayo tend jo od bura mar Kenya Kwanza ma ok onego goyo korgi mar biro kalo paro mar chik noendo ma ok otimne lokruok. The top leadership of the Kenya Kwanza regime in parliament and the executive have pronounced themselves on this matter. They have said that the finance bill will pass as it is. They have said not even a comma shall be removed. Honorable William Ruto said the 3% housing levy to be deducted from the basic salaries is mandatory patriotism. Raila mane oten kod jatend na Kenya Martha Karua, Eugene Wamalwa mar DAPK e kod Mwangi wa Iria kanyakla kod Jeremiah Kioni kaduto koni Ruto ok nyal rwayo jo Kenya e kod chulo udi ma ok gidwar. If I want to invest, I must have a choice where I want to invest. I should not be forced to invest in this venture or this other venture. And if you're telling me that it is an investment, then you must tell me what kind of interest am I going to get out of it. Or I want to invest my money, put my money as a deposit in the bank to earn an interest. But there must be a choice. There must be consultations. Kenyans have not been properly consulted before these measures are being introduced. Gisiemo Kenya Kwanza mondo orang weche mag uchumi e kaka gino mochuno ne jopiny. Na wasiseme kwamba hawakuonywa. Tunawaonya na wachukue hii kama ni onyo kali ya mwisho ya Azimio. Raila koro jiwo Kenya Kwanza mondo omany yore moko mag manyo omenda mag solo osuru mar gero piny owacho. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jadolo Ezekiel Odero.